Erokamano kuom medo keto Ramogi TV weche mag koth mapek machwe ji ariyo wito ngimagi e gwenge mag Laikipia ma Nyandwat bang' pi yorogi e kinde mane gichodho kuoyo e aora. Magi biro e kinde ma jod bura mawuok e Nyandwat mar Ugwe sani koro seyo piny owacho kuom kawo midhiero mar El Nino ma weth e kinde ma oganda dhi nyime kod lalo ngimagi. Jotelo dwaro mondo piny owacho oyang kod El Nino kaka midhiero maduong' mokwako piny Kenya kaachiel gi kwayo kony kowuok e pinje maoko. Chris Owino nigi ler. Kaluwore gi kodh El Nino madhi nyime kod chwe e gwenge mopogore opogore ma pacho kae, ji ariyo ne owito ngimagi bang' pi ywerogi e kinde mane gichodho kuoyo e aora ma loso kut e gwenge mag Doldol, Laikipia ma Nyandwat. Ji adek go wachore ne chodho kuoyo e aorano e kinde ma lori margi ne omoko kendo pi umogi. Kondakta mar lori no kata kamano ne ogoyo abal kendo tony e lak nyang' e kinde ma jowetene ariyo to ne pi oywero. Serikali najua inafanya jukumu kuhakikisha ya kwamba wameweka hizi caravat orva na pia kuhakikisha drainage system iko sawa, kujenga madaraja, lakini hayo yote yanapofanyika pia hata sisi wenyewe tuangalie maisha yetu, usikimbilie mahali unaona hapa sitatoboa hii maji lakini unavuka tu. Vijana wanavuka tu maji na unaona ni nyingi na imebeba watu na bando wanaendelea. Magi timore e kinde ma jod bura mawuok e gwenge mag Nyandwat ma Ugwe owuok oko kendo seyo piny owacho kuom dhi nyime kod goyo dhoggi e kinde ma pito dhi nyime kod nego jodak ma e gwenge go. Where is the government? Where is the Kenya government? Where is it missing in? It's missing. It's missing out. When its own people, its own citizens, who have been marginalized institutionally, institutional government-guided marginalization for 70 years. Jo od bura go dwaro mondo piny owacho oyang koth mar El Nino kaka midhiero maduong' mokwako piny Kenya kendo kwayo kony kowuok e pinje ma oko. Actually want to declare that there's a national disaster on behalf of the government because they have failed to do so. So with this, we are appealing to the international community, especially UN organizations like World Food Programme, to step in and cap in. We can't wait for government to declare when people are going to die. Bende gidwaro ni mondo piny owacho ochiw ndeke mag kalapapla mar chiwo kony ne jopiny ma pi odaro e miechgi kaka chiemo, yedhe kaachiel gi nede mag malaria. The prevailing situation grants airdrops as the only way to avail food to the displaced flood victims. Though this Red Cross that has been engaged in this doesn't have the capacity, and therefore we are appealing to the Kenya Defense Forces and UN agencies like the World Food Programme to chip in. Jotelo go seyo piny owacho kuom bolore tenge kendo weyo ting' makamano e lwet sirikal mag counties magiwacho ni onge kod nyalo mar kedo aching' kod midhiero mag El Nino. Geno mar jopiny en ni piny owacho mamalo kod mago mag counties biro weyo goyo karata kod ngima jopiny kendo tieko ywarruok mane kindgi mapiyo mar reso oganda makalo e midhiero mag El Nino. Chris Owino, Ramogi TV.